Hoi mwana kwa RAMOGI Joanka mara maintiere ageno ni odiochieng' mari edhiyo makare machiegni e chenro mar ang'ich welo. Sirikal mar kaunti ma Siaya ni kama tek ma rien ten kaunti noero e sirikal machon kaluwore koda mibadhi ma bende sani koro luoro kaunti noero. Duol mar EACC ogolo maling'ling kawacho ni jodito e kaunti no nochulore omenda machwecho mano e lal mar omenda mar $400,000. Nitiere nyaka jatij lwedo mane ochulo omenda maromo $748,000 kaluwore koda tij lwedo ma bende ne otiyo ne kaunti no. Nitiere apisa e kaunti no mane ochulo omenda nyadi 4 e odiochieng' achiel, moro ne ochulo omenda nyadi 3. Karande manitiere kamiti mopogore mano e kaunti mokalo bende ne ochul ng'ato ka ng'ato maromo nyadi 3 e odiochieng' achiel. Wabiro mi maling'ling kaluwore koda nonro machalo kamano ka bedo odiochieng' ma kawuono ni eri. Koro Kalonzo Musyoka ogolo twak okwedo thoth kuom weche ma bende ne ogolo koda jatend piny owacho William Ruto kaluwore koda chenro ma piny owacho mare nitiere godo mar bero ochumi ma pacho kaeri. Bende gavana ma Meru ni kama tek tok kakoro ne osegwelo jaode kaka achiel kuom jotend migepe e kaunti no machiegni chenro mar ang'ich welo magi emoko kuom weche ma wamiyo pek. Only yesterday, as President William Ruto was opening Parliament, Central Bank, on their part, were raising the base lending rate from 7.25 to 8.25 or thereabouts. What does that tell you? The cost of borrowing will now go up. Jadito marazimio Kalonzo Musyoka oseyo twak mar jatend piny kowacho ni okomulo gik madito mathago jopiny. I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former NMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. Nairobi Metropolitan Services koro duoko chenro mag tayo kaunti ma Nairobi ne Gavana Johnson Sakaja. Duol makedo gi mibadhi mar EACC ogolo maling'ling e wi lal mar omenda maromo $400,000 e kaunti ma Siaya. Machiegni kwa RAMOGI e weche manyien mag ang'ich welo. Par ni nyalo tudri kodwa e namba manari 36000 bende nyalo limo mbui magwa kamotingo YouTube, kamotingo Facebook, Instagram kachiel koda Twitter. Kao kamano machiegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Elizabeth. Wadhi nyime kama jatend Wiper Democratic Movement kendo jadito e riwruok mar Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka owacho ni twak jatend piny manyoro e kinde ya od bura mar 13 ne okomulo gik madito mathago oganda mapacho ka. Omedo ni weche mag ochumi mapacho ka kod weche nengo ngima ne owinjo omul e twak mare. The first campaign promise by the Ruto administration was to the lowering of the cost of living. From day one, all costs associated with basic living have gone up. The price of unga and the cost of electricity are beyond the ordinary mwananchi's reach. These are matters we feel should take preeminence in these early days. Just like there was the rush to subsidize fertilizer on the 19th of September 2022, the same urgency should have first and foremost been applied to the rapidly rising cost of living. Only yesterday, as President William Ruto was opening Parliament, Central Bank, on their part, were raising the base lending rate from 7.25 to 8.25 or thereabouts. What does that tell you? The cost of borrowing will now go up. It is the middle class in this country and the hard-working business people who have made this country move towards Vision 2030 objectives of a middle-income country. But now if we kill that spirit by Kenyans not being able to borrow, I think that the consequences will be amazing in a negative sense. Wadhi giwechegi kama bad migao mar NMS gikone to oduoko tije duto ne sirikal mar kaunti ma Nairobi. Ka oloso bang' miyo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja tije 4 mane omi NMS
kod piny owacho mar gavana machon ma Nairobi Mike Sonko higa mar 2020, General Badi osungo lokruok ma NMS osekelo e kaunti ma Nairobi kuom thuolo mar higni 2 mokalo. Paro mar miyo riwruok mar gavana teko mathoth mar tayo telo mag gwenge bende odhienyore. Chris Owino oluwo nyasi makamano kendo losonwa lipot machal gi mae. E twak mare mogi kaka jatend migawo mar telo mag gwenge, Eugene Wamalwa osungo kang' ma piny Kenya osegoyo e weche mag dongruok nyaka ne chuog piny owacho mag counties e higa mar 2013. Kata kamano, Eugene Wamalwa okwayo jo od bura mondo kadh mapiyo paro mar chik mageto miyo riwruok mar governors teko mathoth mar nyayo kendo rito telo mag piny owacho mag counties bang' jatend piny Dr. William Ruto wito oko lemo ma jatend migawo mar telo mag gwenge e kinde chuogo ten migepe mage. We must and we have already done the groundwork of ensuring the legal and the policy framework to strengthen COG, to strengthen and anchor in law the COG Secretariat. Please follow it up so that in the absence of a Minister for Devolution, COG should actually be strengthened so that they are able, particularly the Secretariat, to do their work properly. And we want to urge our parliamentarians to prioritize the key devolution reforms that we have before the House so that we can have IGRTC transformed into a full commission so that they are more effective in discharging their work. Wamalwa owacho magi kinde nyasi mar duoko tije manyocha osebedo ka itayo kod bad migawo mar NMS ne piny owacho mar kaunti ma Nairobi e bwo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. E nyasi ma obage laru mar kar jot maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Nairobi, jatend NMS General Muhammad Badi oduoko tije duto mag NMS ni Johnson Sakaja bang' thuolo mar NMS rumo. Winjruok mane oketie kogno e kind piny owacho mamalo kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ne omiyo NMS tije duto motenore kod weche mag thieth, wuoth kod chano chenro mag boma ma Nairobi. General Badi okete lela moko kuom chenro mag dongruok matelo mare ne omiyo jodak ma e kaunti ma Nairobi. Moko kuom dongruok ma NMS notimo gin kanyakla kod gero ute thieth maromo 20 e kuonde dak mongohore, kunyo kisima mag pi maler maromo 193 kaachiel gi gero kuonde idho nyamburko mag ting'o jowuoth maromo 6 e boma ma Nairobi. E weche mag bero ohala, NMS oyangore ne gi kongo chichni maromo 6 e gwenge mag Mudhurwa, Toi, Jericho, Wakulima, Embakasi Village, Kayole Spine kod Kariobangi South. NMS bende osungo chenro mare mar kongo kod bero kar yweyo mar Uhuru Park, City Park kaachiel kod Jivanji Gardens e boma ma Nairobi. Badi oduoko erokamano ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom miye thuolo mar tayo kaunti ma Nairobi, ka bende okwayo piny owacho manyien mar kaunti ma Nairobi mondo odhi nyime kod bero ngima jodak ma e kaunti no. E korka kore, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja opuo General Badi kod jotich duto mag NMS kuom tich maber kendo singo mar nyuando jotich duto mane tiyo e bwo NMS e piny owacho mar kaunti ma Nairobi. I really want to honor the NMS and the staff at NMS. You did a good job despite challenges. I know in the beginning there were a lot of challenges with this side, but I want to encourage you that we still need a lot of your work. I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former NMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. Governor machon ma Nairobi Mike Sonko ne omiyo piny owacho mamalo tije mag thieth, wuoth kaachiel gi chano chenro mag boma ma Nairobi e winjruok mane ochoe koke tarik 25 dwe mar 2 higa mar 2020. Mane otimore bang' doho golo chik mane otame donje ya apisi mage kaluwore kod buche mag mibadhi mane itudego. Kaluwore gi mano, jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochuogo bad migawo mar NMS tarik 18 dwe mar 3 higa mar 2020. Okang' mar duoko tije 4 madito mag NMS e bwo telo mar piny owacho mar kaunti ma Nairobi nenore kaka loch maduong' ne telo mag kor gwenge e kinde ma jotelo ma pacho kae kwayo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo dhi nyime kod siro
piny owacho mag counties. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni Senator ma Migori Eddie Okech omiyo agents mane okonye kinde yiero manyocha otimore pacho ka mich mag dhok maromo 60 kaka yor goyo ne giero kamano. Dhok go ibiro pog e kind agents 120 ka ji ariyo biro riwo dhiang' achiel kendo yuto kaka chak kod nyiroe biro konyogi. Evans Kiai ma en japuonj sikund primar ma Kowuor en achiel kuom jogo mane otiyo ne Senator e sikund primar ma Nyamache polling station ma yudore sub county Masuna East kendo wacho ni Senator Okech e jatelo kende ma ong'eyo ka osemiyo agents mage mich tok yiero. Kiai ne omedo ni ng'eny josiasa wigi wilga gi agents maggi ka yiero rumo. Dhok ma Senator miyowa en mich momiwa bang' tiyo tich maber kasto gi chuny ma en go sama notimo campaign nowacho ni odwa jiwo community, odwa timonwa empowerment mondo samotiyo to wambe wabedo jopith piny ka koro wabedo ni at least wan gi mwandu moro. Kwasepidho ogada wabiro bedo kwa miyo dhen ogada, to kwasemiyo ogada obiro golo chak, to chak mobiro golo ang'e ni dhen wabiro share, wabiro miya chak, ka chak ng'eny to moko wanyalo uso okonyowa. Dhiang' ne ofwenyo ni en yo maber ma ng'ato nyalo benefit go directly. Tiende ni onyalo pidho dhiang' to dhiang' nyuol to yudo chak, matiende ng'ani yuto ne nyalo medore ode. Iwacho ni mana joma tin kende ema paroga duoko erokamano ne joma konyogi. Wadhi nyime kama agucho omenda manyien mar konyo johala matindo midendo ni Hustler Fund oyang' ni biro konyo jiwo thoth jo Kenya e chenro gi mopogore opogore. Jatatije mar Youth Enterprise Development Fund Benson Muthendi owacho ni Hustler Fund ka omedore kod mamoko dhi medo siro jo Kenya madwaro omenda go. Nyawadgi mar Uwezo Fund Peter Langapiani omedo jiwo kowacho ni omenda gi medo bero ngima jo Kenya ahinya mine, rowere kod joma nigi ng'ol. The people that are targeted by the Hustler Fund, some of them are actually our clients. And we look to probably getting some of that budgetary allocation so that we can be able to disburse these funds to those clients. We are still open to working with the already existing platforms so that we can see how we are able to support the youth. Kwa hivyo zile pesa zinafaa zisunguke huko mashinani. Ndio sasa waweze wapate biashara yao na waweze kujimudu. Gavana Mameru Kawera Mwangaza oyango jotend migepe ne kawuono ka bende oyiero jaode kaka jatend rowere kod jalno mochung'ne mbetre mar Hustlers. Kawera kata kamano oyango ni jaode biro bedo katimo tijegi ka ok bichule pesa mora mora. Kende county karajagoro mar county noero mane ni ten gavana machon Rufus Miriti bende odong e migao mar ji 10 mane Orlando. Irito mondo MCS opod joma ogwelgo ka gisewuok e tiegruok e boma ma Mombasa. Kwa majina Murega Vaishu ni first gentleman of Meru County na currently anashikilia Meru Cultural Ambassador by the Ministry of Tourism, ameshikilia hapo, na yeye unapomwona pale ni apostle Weche Family Fellowship, kitengo kubwa sana. He is the founder of Weche Television, kitengo mzito sana, na siku ya leo tunampatia kazi ambayo haina malipo na haina marupurupu. Atakuwa akifanya free kama kujitolea. I have not been appointed as a cabinet member. Unaelewa? But sasa I will be participating wakati wa policy making. And as you understand, the policy making doesn't begin at the cabinet level. It begins pale mashinani kwa wananchi. Tunapokutana na wananchi, tunaongea nao, wanatoa maoni yao.
Tok sachiel wakauyo mokwongo wadhisomo kuom duoko Jakuna Omosh wacho ni aseyuoro machiegni ne weche manyien kawuok Rongo Kamgambo. Duncan Jamilambo wacho ni ma Duncan Nyakwar Nyandiga Kanigot Kodhil West Kanyamkago aneno maler kendo Ramogi TV mora kaka chwalonwa weche manyien. Nyaka Ramogi wakauyo matin waduogi weche mathoth. Nyakoromoge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. E pewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiechieng' nyaka sa 10. Mana Ramogi TV. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo Nyakaramogi jo Kenya maromo milion 1 ma nyinggi ni CRB owacho ni mondo ogol nyinggi kochakore odiechieng' makiny. Kata kamano golo nying jogi CRB nigi okenge mang'eny ka bende ok nyis ni ok gidhi chulo gowi mane gikawo. Ochieng' Emmanuel miyowa mathoth. Tich adek jumane, jogo mane osenywand nyinggi kod duol mochung'ne rango chenro mag kawo kendo chulo hola CRB ne oyudo fungruok bang' jatend piny Kenya William Ruto ne yango ni jo Kenya maromo milion 4 ne idhi golo nyingegi oko e listino mosemono thoth giyudo hola e pachoka. E yengo makamano, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni kochopo tarik 11 dweni to jogo duto ma nyinggi nitiere e listi mar CRB ne idhi gol kendo miyogi thuolo mar yudo hola kendo chwalo chenrogi mopogore opogore. First, I am very happy
that between 4 and 5 million Kenyans will by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important. Lendo makama ne okelo geno e kind oganda jo Kenya ka thothgi nigi geno ni biro miyogi thuolo mar yudo hola kendo ting'o ngimagi malo. Hii mambo ya CRB tunaona ya kwamba itatusaidia sana kwa sababu unajua ukiwa kwa CRB hauwezi access loan, na kama hakuna loan inamaanisha hakuna pesa itakuwa ina circulate. Sasa mimi nashukuru sana rais kutoa hiyo CRB, na tunajua ya kwamba pesa ita circulate na kazi itakuwa na pesa itakuwa. Tunaomba afanye hivyo, manake mambo ya CRB imetufanya sisi wenyewe hatuwezi kujimudu sisi kivyetu. Tunaomba ya kwamba akifanya hayo tutashukuru na azidi kuyafanya. Chenro mar CRB ne oyange pacho ka higa ma 2010 kane en mar ndiko jogo manigi gowi ma otamogi chulo, kata kamano ne oyawe kendo ndiko jogo duto moseyudo hola kanyaka gie sani. Ji maromo milion 19 osedonjo e system no, ka milion 6 ma en kwan atamalo 22 kende ema oserem chudo, ka kwan atamalo 78 osebedo ka chulo holagi. Sam Omukoko en director mar Metropol kendo jalony e weche mag hola to kod ohala. When it was introduced in this country, the mechanism was listing people who have defaulted only, but that changed to have everybody who has any credit come to the CRB system. So today we have about 19 million Kenyans who are in the system. Those 19 millions are people who have accessed credit. And out of those 19, about 6 million are in default. Kata kamano, bendo yango ni golo ng'ato e CRB okonyiso ni owene ng'ato gope, ka jogo mibiro golo kendo nigi gowi ewi bengi kata kuonde managi kawe hola biro chuno mondo ket chenro mar chulo kendo tieko hola go. So kutolewa kwa CRB si kusema umelipa deni. Lazima kuwe na njia, benki zitataka kujua hao watu pesa yetu tutazipata namna gani. Wenye waliwapatia hiyo maloni nao watapata pesa yao namna gani. Kaluwore kod Omukoko, chenro mar choko historia mar ka ng'ato kao kendo chulo hola en makare kendo konego tieki, kaluwore ni en mano mabiro konyo oganda yudo hola e kinde mabiro kendo ting'o gi malo. Hao watu ukiwatoa ukisema kwamba profile yao isiwe kwa bureau, sasa umeharibu maisha yao, watakuwa wanapata credit namna gani? Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama oganda jo salama ma odak e boma ma Kindu Bay ywak ni pod gin chien e yore mag dongruok nikech ok dewgi e chenro mag dongruok kod thuolo mag tije ma ichiwe kaunti nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pachoka e higa mar 2013. Jafwambo e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ni kod mathoth ewi ywak mar oganda go. Oganda jo Islam modak Kindu Bay Old Town kuom higni moingo 100 koro golo ng'ur margi ewi pek ma gisebedo ka gikale kendo gimedo mana thirno ka giwacho ni owegi oko e chenro mag dongruok ma itimo e kaunti ma Homa Bay nyaka ne loch mar kor gwenge chakre. Giywak ni gikale ngima matek tweta to chandruok margi pok ni owinji. We normally participate in everything that government rolls out, but when there is outcome, we are being sidelined, and we feel like we are not part of the government or whatever it's happening at the county level. We have all the qualification that takes somebody to be employed, but when we apply or when we seek for opportunities, it's very difficult. Oganda go wacho ni gisebedo ka gipuonjo nyithindgi to bang' tieko tiegruok margi gidiwo kodgi e dhoudi nikech kata ka gioro kwayo margi ka oland thuolo mag tije county to ok dewgi. Majority always say that Muslims are not educated, while we know very well that Muslims are well-educated people. So we are just wondering, why are we neglected? Because other religions are being considered. Even it reach a point of appointments, employments, you find when you reach there, we're being neglected.
Jadolo e Muskiti ma Kindu Bay, Suleiman Omar, wacho ni kata mana gwelo ma ichiwo e kombe mag siasa bende pok nomigi. Kwa muda mrefu sana sisi kama Muslim community wa Kindu Bay tumeshakuwa nyuma zaidi. Kutokea yani county ije huku tumeshapata shida nyingi sana. Sisi hatufikiriwi, iwe governor, iwe MCA, iwe MP, sisi hatufikiri sana sisi kama Waislamu. Na sana hatuna mwakilishi iwe kwenye county, iwe kwenye sehemu gani. Gimedo ni josiasa osebedo katiyo kodgi e kinde mag yiero e yo ma ok odhi kare ka kwayo margi ne piny owacho mar county ma Homa Bay mondo yie winj ywak margi nikech gin bende gin jogo ombulu. Despite voting overwhelmingly to the outgoing government, we never got any appointment. There was no nomination, so we were not considered. So my humble request is to the current incoming governor, that is Her Excellency Gladys Wanga, to put an eye on the Muslim community. We need to be considered. We need to be part and parcel of the current government of Homa Bay County. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawuok Homa Bay to wachomo county Masiaya kama duol makedo gi mibadhi e pacho ka ogolo malingling ewi kaka jotich mag piny owacho Masiaya nopogore omenda maromo $400,000 e yo ma ok ni kare kama kuom jodito mag log tich mar county no ne oyudo chudo nyaka nyading'wen e odiochieng' achiel. Komachielo bende EACC timo nonro kaka jodito mag county no liekore no kwalo omenda maromo $72 million mane onego nyiewogo